Gima duwer timo koso ni gima timore sani? En sama owuoyo kodi ni en wach madhi mbele. Odhi mbele ni itime koso ilose mondo mi ochak tiyo? Ilose mondo mi ochak tiyo. Dhi kawo kinde marom nade? Nikech ma achiel kuom singo mane oketi mokwongo ka en weche mane wacho ni incorporating smart solutions. Yes. Mane singo mane Sakaja ochiwo ne jo Nairobi. Nyaka sani higni adek bang'e. Pod eka uchako incorporate koso en gima onego bed ni sani tiyo kendo konyo jo Nairobi, jodak ma Uthiru ma pod tiyo kod kaunti ma Nairobi. Irang'o jodak mantiere Kawangware, ahinya jogo mantiere iwacho ni Ngina Road. Yudgi e yo machal nade ka teyni ma kanyo okethre. Bende unyalo chopo negi yo makare sama lose? Adwa koni ni kuom ndalo madhi higa achiel gi nus kapok wadhi e ombulu. Gima wawacho mar smart street lighting ni biro bedo ni tiyo. Adwa nakoni gimoro kuom Nairobi. Ma ber ka jopiny ong'e. King'iyo gik ma osedelay, gik programs ma ne wapango mondo mi watim kaka koro mwawacho mar stima ni endi. Ibiro yudo ka structures mane wa in place mondo mi gigi endi o take off. Ibiro yudo ka the first administration ne nitiere structure maber gi governor mokwongo. Kibiro the second administration kind, tibiro yudo ka structures ne bet ogore piny ma ng'eyo kore gi gunde ne tek. And then koro administration yendi kodonjo, tibiro yudo ka governor owacho ni jopiny osemiyowa ndege ni mondo mi watere malo. Wateru atera malo kata be ni onge gi gik moko, gigo wabiro fix kaka wadhi. Nikech japiny ok inyalo kono ni we anena wakwong wa fix kaka koro street lights miwacho gi weri tura nena mondo mi wa fix gini koro kwa chak tere malo. Tiende niya, mondo mi gika ina giende timgi nyaka wa make sure ni chike mitimo gi godo bed chike moriere, gin chike manyaka bed passed the assembly, gin chike manyaka align with the national government, ka gin gimidwa tim through PPP, ka gin gik midwa tim through other avenues minyalo tim gi godo, to nyaka chike gi bed ni gi align mondo mi otimre gimoro mabiro konyo jopiny. To ka en gima biro konyo jopiny wacho ni en gi public